omedo timo mos ne jogo mabende no wito nyithindgi kata johera magi kabende pod kaka jonyuola medo penjo ni to arita mag nyithigi e kinde mabende gintiere skul chalo nade. Chenro mag wuoth okethore apaya mawuok Siaya Nyadorera okinyi ma kawuono bang' jopuonjre masomo e bad mbalariany ma Ramogi dinga e bomano ma Siaya bago ng'anyo kendo lor apaya no kaluwore koda chal marach mar arita e mbalariany. Jopuonjre go kotenegi koda Oduor Simon olero ni ndalo manok mokalo gisebedo ka imonjogi gi jomaundu ma ok ong'ere kendo ikwalo simbe gi mag ong'we yamo, kompyuta kaachiel koda gige kanisa. Gilero ni dichuo mane gimako otieno ma piny orugodo kawuono kendo tere e apis jorit mag mbalariany bang' yude kopondo kendo orito monjo jopuonjre manyiri. Kata kamano ne olal nono okinyi ma kawuono. Jopuonjre go koro dwaro mondo othich oko jorit go nikech gichich ni gitiyo gi jomaundu. Penye ni jamaa unaenda wapi? Akanidanganya ati yeye ni first year or yeye administration block tapeni ndio mango koni to kani en first year the hostel security ochunga cha kanene ok nie ginindo e gichunge ginene karido ramwalo kucho aneno ko chunge the hostel to security bo chunge kora wacho ni chal ni jogo ng'eng'ani makodhi donja ge madhi timore awuok adhi nindo ka gik saa uchiel tigo chona ni ng'ato mono ji nindo kwa dhi tayudo ka comrade osegoye okete kanya cha to security okawe ma onwang'e ni piny ru administration biri kawe ka gigo kinyi ting'isa ni security oweng'acha. Before all those incidents happened, there was a student that was beaten down the forest. Yes. So we want the administration to tell us what is happening. We are giving them 2 hours. Yes. Kama hawezi address, tutachukua action kwa mkono yetu. We are losing so many things. We first lost a television, we lost laptops, we've lost church mixers. Now people are coming here trying to rape our own ladies. Comrades who have always paid. Insecurity issues is here. If they are not going to change the security is here, then we are going to demand that we be taken to main campus where security is. We cannot come here to be dumped here where there is a lot of insecurity, yet our lives are in